komar ombulu mar jatend ne oke masinde duto mag goyo ombulu manoke gwenge mopogore opogore pacho ka kendo bende ne gin gi nyalo mar loko dag lony mar tudruok mar IBC miluongo ni local IP address configuration e kind Azimio bende lieko ni kuo mar ombulu ne odhi nyime nyaka kar kwano ombulu ma Bomas of Kenya. Gikoni agent mar UDA Kipngosos Koech ne omak kod kompyuta kido mar laptop manotudi e lai ma form 34A mawuok e kuonde luto ombulu ne kuong ringe e kadonjo ne IBC. Lai no ne chiwo thuolo ne ng'ata mani kode mondo mi olok duoko mar ombulu kapok ochopo ne IBC kendo ne inyalo ti kode e rwako form 34A mabandia e kari ombulu mar IBC. Andika mar bura ma Azimio chwalo e doho mamalo mogik bende penjo kaka IBC ne nyalo keto e kari ombulu kata portal margi form maromo 1011 mag 34A e kind saa 5:1 kod saa 5:9 mane en mana dakika boro kende. Form mag 34A go bende Azimio wacho ne kwangi loko nyaka e lai mar PDF kapok oyangi ne jopiny ka bende gichich gi gimomiyo jalony mane konyo IBC e yore mag tudruok manyasani ICT Paul Wachanga Mugo ne oketo ni masinde maromo 7,500 ne pokoro duoko margi ndalo achiel tok yiero ka masinde go hie to noselor. E wi lendo, Azimio wacho ni okang' mar Chebukati lando duoko kapok okwano ombulu kowuok kuonde chung' od buche 27 nyiso ni ne nitie miganga mane timo e kwan mag ombulu. Bende giwacho ni Chebukati ne orucho kendo rwako manyien form 34A, 34B kod 34C bang' lando duoko mar ombuch jatend piny. Bang' Azimio chwalo neno margi, ting' koro dong' ne joyal buche 7 mag doho mamalo mogik Supreme Court mar yango adier e wi nenogo. George Bati, Ramogi TV. Ramogi jaked ne ratiro mar oganda Okiyawo Mtata bende nochwalo bura e doho makwedo yiero mar William Ruto oketo maino e fuono tiend wakwano ma otigo gi IBC e yango Ruto kaka jaloch. Kwano ma bende okone ok donj kata matin ni mar kwano ma IBC owuono golo nyiso ni onge jalar content piny Kenya manyalo bedo ni ne oyudo kwan mar ombulu maromo 50 komedi achiel kaka chik dwaro. Jafwambo marwa Chris Owino nitiere gi ler. Okoiti Okiyawo Mtata jakedo ne ratiro mag oganda okeno wendo e korido mag doho ma pacho kae. E kindeni Omtata oriwore kod jo Kenya mamoko e kwedo yiero mar jatend piny moyier William Ruto kod jalupne Rigathi Gachagua e nyim joyal buche 7 mag doho mamalo mogik e gino madhi bedo amen mar chike e kind okinde ma wiye gi bith e pacho kae. E ng'ur mare ne doho mamalo mogik, Omtata dwaro ni doho mamalo owit oko yiero mar William Ruto kod Rigathi Gachagua ka olero ni onge jalar tend piny Kenya moro amora mane oyudo 50 kod ombulu achiel kaluwore gi chik ma pacho kae. Omtata bende seyo jakom IBC Wafula Chebukati kuom lando duoko mogik mar jatend piny ma ok owinjo paro mag commissioners mag IBC kaluwore kod chike mag yiero ka achiel gi bura mane otere doho mar Court of Appeal e bura ma ogai mar ODM Raila Odinga ne odonjo nego IBC. Ne olero ni Chebukati ne oketho chik gi wang' teko kuom yango jaloch kata odoko ni ute bura maromo 30 ne pok ochwalo duoko maggi. Bende oseo Chebukati kuom tamo commissioners mag riwo duoko duto mag yiero motelo ne lendo mogik, gino mane omiyo commissioners 4 ong'anyo kode ka olero ni en tij Chebukati kod commissioners duto riwo duoko kod kolo duoko duto mag yiero kaka yo mar neno ni onge kuo mar ombulu. Ne olero ni Chebukati ne olando William Ruto kod Rigathi Gachagua kaka jaloch ka otiyo kod kwan jogo ombulu mane oyang nyingegi kod Kimskit kende kata odoko ni jopiny moko ne oyang nyingegi kod register mar andika. E twak mare mar adek tarik 15 dwe mar 8, Chebukati ne oyango ni kwan mag jogo ombulu mane owuok oko e pacho kae ne gin 65.4 kaluwore gi masinde mag Kimskit. Kata kamano, ne ogolo chik ne jota yiero e counties ma Makueni kod Kakamega mondo oti kod register mar andika e yango nyinge jogo ombulu bang' masinde mag Kimskit kwamo. Neno mar Omtata bende yango ni 65.4 mane Chebukati olando ne onego bed jogo ombulu 14,466,779 ma ok jogo ombulu 14,326,641 mane Chebukati ogolo e duoko mare mogi. Omtata wacho ni kaluwore gi kwan mag form 34C
ombulu milion 7,176,441 mag William Ruto onego mi 49.9%. E komachielo, ombulu maromo milion 6,942,193 mag ogai mar ODM Raila Odinga onego mi 48.3%. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Wadhi nyime nyako Ramogi. Kwedo yiero mar jatend piny Kenya masani otere nyim doho mamalo mogik e pacho ka ok en mokwongo. Mana kaka Edwin Okoth lerono, moko kuom kuku mar ng'ur mantiere nyim doho ket kod manochwal higa mar 2013 kod higa mar 2017. Now wave it. Bang' Kenya kalo pen chike manyien higa mar 2010, doho ne omi teko moromo kendo mano ne okelo mijing'o mar kwedo yiero mar jatend piny higa mar 2013. Yiero no mane olande Uhuru Kenyatta kod William Ruto kaka joloch ne ochiero buche adek manochwal kod Raila Odinga, Dennis Itumbi kod riwruok mar kedo ne ratich oganda Africa Center for Open Governance kata AFRICOG. Dennis Itumbi gi Lange ne dwaro ng'eyo ka bende ombulu ma okethore inyalo ti godo seche ma igoyo kwand ombulu ma ogoye yiero. AFRICOG mane ochung'ne kod okil Kethi Kilonzo to ne dwaro mondo doho wit oko duoko mar yiero no kaluwore kod ng'ikruok mane nitie ndiko mag jogo ombulu kod kaka ne onywand kwan mag ombulu mane ogo. Ne Raila Odinga, yiero ne ok otim e yo makare kendo kuo mag ombulu mane omiyo Uhuru Kenyatta loch mane olandi tarik 9 dwe mar adek. Doho mane otelne kod ogai mar doho kindeno Willy Mutunga kod jong'ad bura moko 5 ne owito oko burano ma oyango ni Uhuru Kenyatta ne oyombo e yo makare duoko mane Uhuru Kenyatta orwako. Raila kata kamano ne owacho ni kata bed ni ne orwako ng'etono, ok ne oyie gi doho. Higni 5 bang'e, jo Kenya ne odhi e yiero mar ariyo e bwo pen chike masani. Raila Odinga ne otiko achiel kod Kalonzo Musyoka, kendo bang' IEBC lando Uhuru Kenyatta kaka jaloch kod kwan mag ombulu maromo milion 8,203,290. Ka Raila luwe kod ombulu milion 6,762,224, ng'ur ne odok e nyim doho. Raila Odinga kod jalupne Kalonzo Musyoka ne ochwalo ng'ur margi ka gidwaro ni doho wit oko duoko mar yiero mane IEBC ogolo tarik 11 dwe mar 8 higano. Ne giwacho ni IEBC ne otimo yiero marach kendo rocho ratich jopiny mag yiero jotendgi. Uhuru Kenyatta mane oland kaka jaloch bende ne ging'urne ni ne otiyo kod apise marach e sero ombulu kama yo mar chwalo kwan mag ombulu bende ne ok otiyo maber. Raila kod Kalonzo bende ne kwedo kwan mar ombulu mane okethore mane en 2.6 mane giwacho ni ne thoth ahinya kendo nonego tigo e goyo kwan mar ombulu mogo. Attorney General Githu Muigai mane ochwalo kwayo mondo miye thuolo kaka osiep doho kata amicus curiae ne orwaki mana kaka jong'ad bura bende ne oyie ywando Ekuru Aukot kod ngire Michael Wainaina ma bende ne gin jolar kom mar tend piny Kenya. Doho kata kamano ne owito oko kwayo mar Charles Kanjama, Benjamin Wafula Barasa, Isaac Aluoch Oluchier kod riwruok kembe mag tudruok ma bende ne okwayo mondo riwgi e burano. Tich Abich tarik 1 dwe mar 9 higa mar 2017, jong'ad bura 4 kuom 6 manowinjo burano ne oyie kod ng'ur mane Raila ochwalo kendo ng'ado ni IEBC ne ok otimo yiero maber. A declaration is hereby issued that the presidential election held on the 8th August 2017 was not conducted in accordance with the Constitution and the applicable law, rendering the declared results invalid, null and void. A declaration is hereby issued that the illegalities and the irregularities in the presidential election of the 8th August 2017 were substantial and significant, that they affected the integrity of the election, the results notwithstanding. A declaration is hereby issued that the third respondent was not validly declared as the president-elect, and that the declaration is invalid, null and void. Ne en ng'eto masigana, kendo kata beni Raila kod Lange ne odagi doke yiero mane onwo tarik 26 dwe mar 10 higano. Kenya ne ogoyo kang' kama ne oyangore ni yiero mar jatend piny inyalo puko oko e nyim doho. Doho ma koro piny Kenya oketo e wang'e e thuolo mar adek ka yiero mar jatend piny okwed kendo. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi.
Ramogi wenge koro menyo od bura maduong' mogik kama joyal bucha biriyo mag doho ema dhi yango ni to en okang' mane ma idhi kaw ne duoko manyocha olandi gi IBC ewi kom jatend piny Kenya. Moko kuom joyal buchego waseneno e buche maket kod ma e higni mosekalo kendo sani pod gin e bura ma wang'ni mamoko bende wang'iyane to gi wacho nade kata weche gi dhi chalo nade kaka ler koro bironi. Doho mamalo chutho mapachuka ni kod jong'ad bura biriyo duto manyaka gol pachgi ewi bura makoro chwal gi riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance kod ji mamoko. Jong'ad bura gi oting'o gai ma doho Martha Koome, jalupne Philomena Mwilu, Smokin Wanjala, Ibrahim Mohamed, William Ouko kod Isaac Linaola. Justice Martha Koome eno gai mokwongo mamiyo moyango bede komno historia ma pachuka. Kom manoyiere higa mar 2021. Koome mosetiyo doho kuom higni ma ok tin ne 30. Notiyo doho mar chwalo ng'ur kata Court of Appeal chakre higa 2011. Madhi bedo thuolo mare mokwongo yalo bura mar kwedo yiero ma jatend piny Kenya. Justice Philomena Mwilu en jalupo gai ma doho mamalo chutho. Kom manoyiere chakre higa mar 2016. Osetiyo doho kuom higni 35. Higa mar 2017 nokwedo yiero mar Uhuru Kenyatta kaka jatend piny Kenya. Makoro en thuolo mare machielo mar yalo bura machal kod mano. Justice Smokin Wanjala nodonje doho maduong' mogik higa mar 2012. Higa mar 2013 noyalo bura mana kwedo loch mar Uhuru Kenyatta kaka jatend piny Kenya. Kamano opodho e yiero mar Uhuru Kenyatta kaka jatend piny Kenya. Higa mar 2017 nokwedo yiero mar Uhuru Kenyatta kaka jatend piny Kenya. Justice Njoki Ndung'u osebedo jasiasa kind higa mar 2003 kod 2007 kamane en ja od bura mogwel gwelo manomiye gi riwruok mar NAK. Ne odonje doho maduong' mogik higa mar 2012. Ndung'u noyalo bura mane kwedo loch mar Uhuru Kenyatta kaka jatend piny Kenya higa mar 2013 kod higa 2017 kamane opodho e yiero mar Uhuru Kenyatta kaka jatend piny Kenya. Justice Ibrahim Mohamed noyalo bura manokwedo yiero mar Uhuru Kenyatta kaka jatend piny Kenya higa mar 2013 kama nopodho yiero mar Uhuru Kenyatta kaka jatend piny Kenya. Higa mar 2016 nowale kaka ogai ma doho ma Kojolo. E higa mar 2017 noyalo bura mane kwedo yiero mar Uhuru Kenyatta kaka jatend piny Kenya kama nokwedo yiero mar Uhuru kaka jatend piny Kenya. Justice Isaac Linaola nodonje doho maduong' mogik higa mar 2016. Higa mar 2017 nobedo achiel kuom jong'ad bura mane yalo bura manokwedo lendo mar Uhuru Kenyatta kaka jatend piny Kenya kama nokwedo yiero mar Kenyatta kaka jatend piny Kenya. Justice William Ouko noyier kaka jayal bura e doho mar apil higa mar 2012. Higa mar 2013 nodonje doho maduong' mogik ma pachuka ma dhi bedo thuolo mare mokwongo mar yalo bura makwedo yiero ma jatend piny Kenya. Wenge duto koro menyogi kairito winji kendo neni ng'eto mawang'ni ratil dhi ywayo kor Raila Amolo Odinga koso kor William Ruto. Ramogi en bura ma bende dhi twerore gi jo yal buche mane koda nyalo kata lony mopogore opogore e yalo buche doho ma pachoka. Awinjo kaka VOJ kata wuod mwalimu jaluonge ni jogo ma wigi otimo jer e koro gidhi rado. Okinde bende nitie nyaka Ramogi wan kaka jo Kenya kendo wan kaka Ramogi TV waketo wang'wa mar biro koloni duto matimore e od yalo buche kata doho mamalo mogik e Thurka. Wadhi nyime kod weche manyien. Sikunde ma jopuonjre odakie yiero ma tarik 29 e counties mane ok otimie yiero ok bilor mak mana ni jopuonjre ma ok odakie sikul biro bedo pacho kuom thuolo mar ndalo achiel kende ma biro timie yiero. Mano yange ko jatend migawo ma somo ngire George Magoha kinde mano rango klese mag CBC e county ma Nairobi kod Kiambu. Mana kaka ripota marwa Judith Omondi koro miwaler. Jatend migawo mar somo George Magoha gikone ogolo yo mibiro luw kod skunde moluoro kuonde mibiro timie yiero tarik 29 ma kaluwore gi lipot mane ogol kod jakom mar duol mochung' ne yiero Wafula Chebukati. Ma Magoha ne oyango e kinde timo limbe mag rango chenro mag gedo mag klese CBC e county ma Nairobi kod Kiambu. Kaluwore gi jatend migawo mar somo manongire George Magoha okoni nyaka sani onge skul moro amora ma ji odakie kata mana boarding schools mibiro lor ma nyithindo dokie pacho nikech chenro mag yiero mibiro ta kuondego. Mak mana ni gibiro bedie kuonde nindo mago dormitories mondo mita chenro mag yiero go kuom odiochieng' achiel mabiro timore mano tarik 29. The boarding schools shall not be closed, they will not be interfered with.
Those that are polling centers, the children will remain in their boarding houses, in the fields and the libraries. As far as day schools are concerned, we think one day is not bad enough. The children can stay at home on Monday the 29th and report back to school on Tuesday. Kaluwore gi kweno mag ombulu manyalo kawo ndalo mohewo achiel, mago oko ni chenro no ibiro timie kuonde somo mag mbalariany mondo mi jopuonjre mag sikunde thuolo mar dok e kuondegi mag somo. We have also agreed that the tallying centers which may require more than one day, we have agreed mutually that they should be taken to tertiary institutions. For example, in Mombasa, I think the IBC has a battery of tertiary institutions from polytechnics to universities. Moko kuom jonyuol kaunti ma Mombasa kata kamano ne okorwako lipot makama kod mor. Gikoni thuolo mathoth osekethore ne jopuonjre ka giywak ne Wafula Chebukati kuom ne ok timo yiero duto dichiel e pacho kae. Nimepokea ujumbe wa kufungwa kwa mashule hapa Mombasa na masikitiko makubwa sana. And I'm thinking to go to court very as soon as possible. Chebukati now needs to face the consequences of this burden. Anajua vizuri ya kwamba ilikuwa ni changamoto yake, kwa sababu kama si kupenda kwake ama ile mambo yake yenye amefanya kukosa watu wafanye uchaguzi siku ya kawaida, sasa tungekuwa sahi mambo ya uchaguzi tungekuwa tumeweka kando. Sasa anarudia akituambia ya kwamba tutafanya uchaguzi on Monday, ambapo anajua vizuri ni siku ya shule. Kwa nini angeweka hii siku ya uchaguzi weekend? Moko kuom jonyuol kaunti ma Kakamega mabende en kaunti machielo mane ok otime yiero mar gavana, to koro koni gima degitim nyaka sani onge. Mak mana ni gikwayo duol matayo yiero IBC mondo ne ni otayo yiero e yo maratiro ma ok binyayo tulo e kind oganda. Kuna shule zingine ndio ziko na polling stations ziko hapa ndani, labda wakifunga hizo zitakuwa nini, lakini zile hazina polling station nafikiri wangeendelea tu. Lakini bila amesema anafunga itabidi ufanyike hivyo, kwa maana watoto hawezi fanya mtihani nini, hawezi fanya masomo na hapo kule napigiwa hapo. Tumejitayarisha na tunaomba tume ya IBC kuweza kufanya kazi yake kiukamilifu na sisi kama wananchi tuweze kutimiza haki yetu ya kikatiba. Jopuonjre ma ok odak e kuonde somo biro dok e skundegi tarik 30 mar dweni tok yiero. Judith Omondi, Ramogi TV. Ramogi bang' yiero chenro thoro bedo ni kore chaomuma. Kata kamano wang'e mago madhi mbele kaluo kama ikruok ne chenro machaoma mar governors mano yier manyien e yiero maduong' ma higani dhi nyime counties ma kaluo mana kaka counties mamoke pachoka. Chenro makamano ochan ni timore chieng' tich ang'wen mar juma ne maka jafwambo marwa ma Kisumu Millicent Adhiambo koro miyowa ler mathoth kotenore gi ikruok mar chamo muma mag jotelogo. Governors makaluo mopogore manyocha oloyo yiero maduong' ma higani sani koro timo hikruok makare mar chamo muma. E kaunti ma Kisumu ibiro chiwo muma ne Ngire Anyang' Nyong'o kod jalupne Laktar Matthews Owili nyadiriyo kendo. There will be a lot of activities on that day, although it's a ceremony that is pegged between 10 and 2 p.m. But the main ceremony is the swearing of His Excellency Governor elect and the deputy. We have invited people from all the 8 sub-counties, about 800 people. So the number is big, drawn from across both the county and also people from, other invited guests from out of the county. My only appeal is that people should turn up in large number to witness. This is a very special occasion to turn up in large number for this ceremony. County ma Migori bende okodong chien ni margin bende giikore mar sidho Ochilo Ayako kaka governor manyien mar county no. Jagoro mar county no Christopher Rosana nyose loso ewi ikruogno. Ikruok tema dwarore mondo nyasi no timo dichieng' no wasetie. Waseiko kar budho midhi bede no, waseiko gik midhi tigo, waiko kombe, waiko nyaka chiemo ma dhano dhi chamo chiemo. Kendo adwa kawo thuolo ni mondo aluong jo Migori te, johera ma gavana to gi jo Migori duto te mondo gichop e nyasi no mondo wachiw go telo ne jatendgi, tendwa manyo wayiero
mondo chak tich ayanga. Kaunti ma Homa Bay kod Siaya bende oseyango ni gitimo hikruok maggi mana kaka counties mamoko e puodho governors. Homa Bay County Governor moyier gi otiko mar ODM Gladys Wanga kod jalupne Oyugi Magwanga ema biro ting'o muma ka gikawo thuolo mar Cyprian Awiti kod jalupne Hamilton Orata ma thuolo margi oserumo. E kaunti ma Siaya, Governor moyier James Orengo kod jalupne William Oduol ema telo chomo bang' wuok mar Cornel Rasanga kod jalupne. Komachielo e kaunti ma Kisii, bende ikruok ne odiochieng' chamo muma mar Paul Simba Arati kod jalupne Robert Osare oserumo. Jagoro mar kaunti no Patrick Lumumba lero ni arita kwe oseket kare kendo ganda maromo 10,000 ogen ni dhi chopo e nyasi no. For the swearing in of the governor-elect, His Excellency Paul Simba Arati, and Deputy Governor H.E. Dr. Robert Onsare Monda. Following the previous briefing, we hereby announce that the swearing-in ceremony shall be held on the 25th, the year of 2022, this Thursday, at Gusii Stadium. Consequently, we hereby invite members of the public to attend in large numbers and witness the ceremony, which kicks off at 10 a.m. and this time is very strict because it's prescribed in law. Bad migao mar doho nyose golo milome mayango tarik 25 kaka odiochieng' chamo muma ma ayanga ne governors 45 manyocha oseyier. Millicent Adhiambo, Ramogi TV. Kwa mga juang dakika pradek kod achiel bang' sa adek mar otieno omedo kelo ni weche manyien odhiambo ma kawuono kama bende bati aneno ka oganda wa medo ndiko kanno kanyo Viki Jamandas wacho ni Ramogi Leradua gi chimo wangi wechego mag Supreme ka bende aneno Benado Odhiambo kantiere gwenge mag Toku wacho ni kata bed ni weche sebedo kamano to Nyasaye bro konyo oganda joluo. Sauke mar Osiri wacho kanyo ni entiere gwenge go mag Migori kara Nyatike kendo wacho ni en bende okete mana kae Ramogi TV kaito aneno kano chieng' Fatuma mar Migori bende wacho ni en migoch gi kanyo kendo neno wayo makare kata kamano wacho ni wadich mondo jo Kenya oyud ratiro margi. Ka bende nitire jal miluongo ni Ochieng' Jakosege wacho ni walamo mana Nyasaye mondo tele gimora mora ma do de ngado mondo kel ratiro no oganda jo Kenya. Kasto bende neno ko iwacho ka Freddy Kabia Nyong'o chunya el kaka nyaroya madhodho chamin to koluwore gi kaka tich ochanore edo mano wach ma en bende ogolo kanyo. Kaso Mathiyo Nyach wacho ni George gi Lydia winjo yo makare geno ni nitie wan kod geno ni adieri biro yudore ne jo Kenya kaluwore kod wach mantie mbele do maduong' mogika mapacho ka. Kaito Ochieng' Vitalis Woodgame Karariu wacho ni omor gi weche manyien kendo wacho ni geno to koro genego. Wacho kanyo ni en gi geno e doho en gi geno kuom joneno kendo wacho ni joneno ego ema mondo koro omi arita motegno gi piny owacho nikech oseyudre ni ihimogiga. Kaito aneno kanyo ka Afel Kosuda bende wacho ni entiere yo makare en Kisumu Europe kendo en bende okete mana kae Ramogi TV Weluisha wacho ni owinjo yo makare ka entiere Jomvu Mombasa nyinge machielo wacho ni en Thomas kaito wacho ni giduto gikete mana kae Ramogi TV kato bati ntiere Watchman Preti Perez bende wacho kanyo ni en oneno ka odum kanyo kara wacho kaka ntiere kaka oneno ka ntiere neno mochwal gi Azimio e doho to penjo ni benitie geno. Mano duoko ma doho biro chiwo no oganda jo Kenya bang' ka gisetieko winjo neno duto kendo ging'ado wach wi bura mochwal e nyimgi. Nakora mgajuang medkete mana kae Ramogi TV kara kamano wakoyo matin pod wantiere kod weche mathoth bang' weyo. Building the containers was by chance. This was more of a DIY. So I worked with local fundis. In fact, the main person here was the welder. The main challenge was space.
putting the space to be functional. I wanted this thing to be high quality, high end. So I can say the finish is expensive. I can't give an estimate, but I know it's a lot. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Enjoy View Travel affordable holiday packages. Kenya's #1 travel agent and online booking platform, View Travel offers wide variety of local flights, hotels, transfers, holidays, activities, and so much more. Whether traveling as a family, couples, chama, church groups, friends, or even going for trips to Mombasa, Diani, Malindi or Watamu, Masai Mara, Naivasha, Nakuru, or staycation in Nairobi. Call 0703-254-254. This is Kenya. Dream, explore, discover. Powered by Citizen TV. Shabiki Jackpot Mbao wiki hii. Cheza mechi hizi ili ushinde 21,093,270 shillings. Shabiki Jackpot Mbao, the easiest jackpot in Kenya. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Citizen Digital is proud to have emerged top and been selected for the 2022 Google GNI Middle East, Turkey and Africa Innovation Challenge. With Google's support, Citizen Digital will increase its capacity in news gathering for our viewers and listeners under the Wananchi reporting platform. Download Kenya's #1 app, the Citizen Digital app today, and get the news as soon as it happens. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Bein kod penjo mora mora. Hello, penj laktar. Hello, daktar. Kata paro ma osebedo ka chandi ne wach ngima kod thieth. Wakeloni puonj maleo moa kuom lakteche molony e yore thieth te. Biro tero wachiel kachiel e yor puonj. Koro ka laktar oseneni wacho ni tuo mar kansa ma ema bedo ga stage mar 2. Chieng' wuok tich nyaka tich abich wakeloni lakteche mopogore opogore ma biro puonji gimora mora e wach thieth kod bedo gi ngima makare. Riuri kod Ruth Otieno, sa 12 e penj laktar, mana e Ramogi TV. Wadhi nyime nyakwara Ramogi kod weche manyien bang' wuok iweno madundo. Wang'iyo motenore gi weche ma Nairobi ka MCAs mag od bura ma Nairobi mana kaka jowetegi mamoko e Kenya mangima sani koro gido mbaka kendo gisumore riekni mar ni to en ng'a madhi mako lemo mar spika mar od bura mar County Assembly ma Nairobi. Kweth mar Azimio la Umoja kod Kenya Kwanza duto manyo lemo no mana kaka Walter Nyambaga koro leronwa. Kaka chiel kuom keto e tim chike mag telo, County ma Nairobi dhi bedo kod thuolo mar yiero spika mabiro dhi tayo twak e od bura mar county no. E kuom thuolo mokwongo nyaka ne thichi oko Beatrice Elachi, Abdi Gulio, Benson Mutura kod MCA mane tudogi kod rem chopo kare tijege. E yiero mar 2022, spika manyien ibiro yier bang' ka MCAs osechamo muma mar apisi kendo thuolo mar spika manyien e koro seneno ka kweth ma Kenya Kwanza kod Azimio la Umoja One Kenya Alliance olap dhogi ndong' ne komno moro bang' moro. Kaluwore gi chenro kod kwan mag jood bura mar Nairobi City County, namba mar Azimio ber gin 47. Mano riwo nyaka Wiper, riwo nyaka Independent ariyo. Kate sechegi wasebet wasewuoyo kauli achiel, waseyiere ni wadhi manyo ng'at ma winjo MCA, understand MCAs, ng'at ma ong'e chike mag assembly, ng'at ma osebedo kati assembly koro ng'eyo
dwaro mar MCA to ng'e dwaro mar speaker to ng'e kaka county onego ni operate. Moko kuom MCA marito chamo muma wacho ni jok molap dhogi ndong ne komno mar sipika osechako lombo gi mar yudo sir. Mak mana ni kwan ema nyaka ketie mesa. Kane ka ginyalo yudo nafas ok gibe yudo nikech ka wawuoye numbers to numbers oingo kata members mabirogi odich bana gi ngima gi makiny maka gido ng'ama kata obed jazimio to dhi loso ngima gi eyeka to gidhi gochone mana joka. Koro kiwuok e ODM kata kiwuok e Wiper kata kiwuok e any Azimio party to in loyal to the party first, then you also loyal to the coalition. Koro ng'at ma kwase yudo kamano e kwadhi gone ombulu ayanga. To chalne chalo nade od bura mokalo mane omiyo thichi oko spika mamoko. Maurice Otieno mane obede tielo mokwongo kendo koro ok dogi od burano leronwa kaka ne gitimo e kindegi. Gima nego bende ng'iyo kabisa en ng'ama dobedo spika en ng'ama osebedo kanyo mo ong'eyo tayo od bura maber, mano osebedo gi jokanyo mag kombe mopogore opogore. Kaka gima ne kelo lwenye e kinde machon momiyo spika oyiera ariyo. Mokwongo chutha nyaka girang ng'ama nigi tiegruok moromo matiende ni ng'ama koyudo teko gi thuolo mar bedo spika to ng'eyo ni county assembly onengo timang'o. Sama county assembly rango loso chike marito assembly marito county to tiende ni ng'ama ong'eyo ni county assembly onengo bedni timang'o gang'o. Jolony korka siasa leronwa ni to ok ochuno ni nyaka spika bed MCA. Gimonego bedni timre en ni clerk mar county bo chiwo advertisement gazette notice ma ng'ata tekni ichopo requirements mag standing orders go kendi ichopo requirements mag chikwa mar constitution ng'ata nyalo apply to ng'ata ok bier. Luoro mamoko kuom jokanyo mag od bura ni godo en ni dibed ni kweth moko nyalo tiyo kod mit bilie e lombo sir lwedo. Ang'eyo ni jowa gin jok ma kinyiso ni waluwo kata wang'e migi ma pesa di to kwang' ne yot ahinya mondo inyiew gi. To ang'eyo ni pesa ji sani tiyo campaign waseneno ji ariyo adek aparo ji adek mosewuok madwaro speakership. Aneno ka maigi mabotimre county assembly kae mag governor mar Kenya Kwanza ma Johnson Sakaja mondo chenro ne mopogre okale e county assembly obo chako ng'iewo moloyo jok manie party matindo gi kod jo independence mondo kobed gi majority manie county assembly. Joma ne otele od burano nigi jip ne jowetegi masani koro ikore mar chako tich jip mabende siro kod lony. Cartels ok cause influence kech speaker governor bo dwaro ng'ate monyalo influence tiyogo. President be bo dwaro ng'ate manyalo konyo governor ni tiyo. Kaka koro sani ne wito kom mar governor ma Nairobi modhi ne UDA. Tabu to pod wan e county kae nikech wan gi situation ma jal moyier governor mar county onge majority. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Nairobi. Nyakromo kwaya e county ma Nairobi wa dhi kach nyaka Busia kama duol matao yiere pacho ka IBC nosechapo boke moyiedhi mar piny owacho nyinge MCAs ma oyombo e yiero ma higa mar 2022. Elistino Nyakoromogi yangore maler ni yiero ma wang' ni onyiso lwasi ma ok mapile paw siasa. Ranyisi en ward Marachi, county Mabusia, kama jogo ombulu magweng'no oweyo tenge pogruok mag dhoudi kendo yiero jago magunde ni mabor kod gweng'no. Jaelieta ne onono sigana mar MCA ni milongo ni Simon Maina Kuria ma en wuod dhod Agikuyu kata Jakikuyu ma bende wacho dholuo maler. Sani to yiere e gweng' mathoth gi gin oganda jo Abaluya, Teso kod Joluo. E gweng' ma Bumala, ward ma Marachi Maimbo, waromo kod Simon Maina Kuria, jalno monyuole county ma Nyandarua to sedak e county ma Busia kuom higni 33. Simon ma jahigni 35 en ja ohala manochopo Busia e higa 1991 kuma nosome nyaka donje ohala.
Temone mokwongo donje siasa omiyo owito oko jopiem mamoko mabende osebedo paw siasa kendo ne yiere gi kwan ombulu 3,353. To adwana duok ni joma Marachi West erokamano maduong' nikopa wawuotho kodgi waywa kodgi ka korona ne nitie nwachiemo kodgi to kanochopo 2022 to joma Marachi West owacho ni Maina yawa ing'a maber kendo wawuotho kodi kai wasomo kodi to kichunga chungi ikaw gini yawa tapenjo gane yawa ma unu wacho gana nokuyu ni yawa ubro mi ombolo to jogo nyisa ni bana Maina ini chung. Jopiny wache kaka jatelo modeo jopiny kaluwore kod kaka en machiegni kodgi. Gino magiwacho nomiye yot bedo jaloch e gwenge mathoth jodak gin joteso, abaluya kod joluo. Kata bed ni joma nopiem godo nokelo siasa mar dhoudi. Gimaro na nyisu kawuono ni kaka nakunu maber ni gem wadwaro Marachi West ka wadwaro dongruok. Adwa hakikisha no endeleo dongruok dhi bete Marachi West ka nyithindwa bro dhi e school gik moko madongo bro timre nikop Marachi West ka en ward manyasa yogwedho. Maina okwayo josiasa wetene mondo owit oko siasa mar dhoudi kata mar din ka bende osingo mar ting'o malo johala e wardno. Wadwa make sure ni nyithindwa onge nyathi miriembi school kata kochuno ni watim marambe wadhi tim marambe nikop gimanyiso utimo tarik 9 nutimo gimaber kabisa uamua yiero Maina mawudu kuyu mondo telnu Marachi West ka to kaka ung'e maber 99% ma jok modak Marachi ka gin joluo kod abandu to anagonu erokamano maduong' kabisa. Yiero mar Maina omiyo jodak ma ward mar Marachi ma Imbo koting'o johala geno ni chenro mag dongruok ibiro mi duong' ma ok odewo wang' ng'ata ng'ata. Osegedo ni jogo mok nyal, osetero nyithindi skul, osemiyo ji chiemo, osekonyo ji yore mopogore opogore.